Ambo manyodhi kuro makata chiel kuomwa matie Citizen TV kanyodhi kuro penjo to nyegi make magi kone ni onge gimobiro timo ang'owa kanyo ni onge gima kamano motimore kanye ng'ato sekuodho nwani gima kama otimore ka. Adwaro kimana chien kar dhoge no senior nikech statement mokwongo ma Kenyatta National Hospital gigolo gimo sa 11 odhiambo man thono otimore to nas o report ni jatuo manyo rito sa 12:30 motimo round gokinyi. Kore kin sa 12 gokinyi nyaka sa 11 odhiambo makoro jogigolo release. Yes. Negitimo. Emo miakoni ne jogo mane okao ting' mar rito jotuo e Kenyatta National Hospital okonego bedi office nyaka sani. Nikech sami tero jatuo ni achiel kuom gigo mokonego bedi thago wi en ni ng'ato nyaga donjo mamonje jatuo ni. Okonego bedi thago wi. E piny ka dongo mar dhano ji nigi ywaruok kiwegi. Nitie. Makoro ngiso